ang' kwachake kar kae. Piny Kenya ni ka kod omenda budget makwano omenda maromo trilion 4.2 kama entiere kar kae onego bed ni isire kata ibuge kod chik omenda madhi rango kaka ichoko weche mag osuru. Gigi duto timore kar ode kapok oging kendo nitie yore mamoko ma omenda gi dhiye ma ng'ato nyalo wacho ni ok ochuno. Dipo ni piny Kenya kama wantiere sani wadak e ngima mohewowa to wamedo mana keto omenda man malo manyalo miyo samoro wadonjo e holo kata ka hola moko manyalo bedo ni ok ochuno. Machiegni. Yeah, mano en adiera. To Kenya ni kod weche moko matek matin nikech jok miluongo ni jo World Bank dhirowa to gidhirowa gi tokwa. Ng'ama dhiri gi toki kendo ng'uti bende omako dhiro, ing'e ni mano ng'at ma achiel ochayi, to namba ariyo okoni oloyi, to namba adek okoni ni ka ok itimo gima timoni to amayi gini kata gini. Mano e achiel kuom chandruok ma Kenya ni godo gi jo miluongo ni jo World Bank moketore nong'eyo gik moko duto to adiera ok ging'eyo duto nikech seche moko nitie ma sirikal mar piny nyalo loso wach moro kaluwore kod ywak mar jopiny to ywak mar jopiny go jo World Bank ok ng'i. Koro kasewacho mano en ni adiera wadwaro pesa miluongo ni trillion. Trillion ni Cleophas ing'e ni oonge dholuo. Oonge. Ndalo moko nwasetemo mwaluonge ni en tara gi gana mar gana gi gana. To pod ok donj adonja. Pod odhi bago ji. Pod obago ji. To en pesa ma kopangi e ndara. Kia Mombasa nyaka Busia, kikalo Kisumu kidhi Busia, inyalo 1000 achiel, inyalo pange ndalo 20. Kipango pesa ne e ndara e yo to yamo kokawe kata ng'at mogole onge. Omak yamo. Yani en kit pesa moro ma wuoye tek nikech otimo mirni to otimo mire. Basi mano kwan ma iwacho ni onego wati godo e higa mar 25 nyaka 26. Tanyalo nyisi kapok oromo ni pesa no to ok wadhi yudo duto. Ok wadhi yude duto. Nikech sama wawuoye ni nweng'o mar piny ni piny to ni piny mana saidi. Nweng'o mar piny ma ji golo jomondik tich gi jo ohala machule e yor osuru kendo chule e VAT odok piny. Odok piny nikech weche mathoth. Achiel kuomgi en gik manotimore higa mokalo ma ne dhano ogo koko kawacho ni finance bill ma higa 24 ne rach. Mar ariyo en ni ohelni mathoth owito pesa. Ok giyud nweng'o kaka ne giyudo chon, mana kaka jo Kibuye wacho kata joma moko mowacho go eko. Machielo en ni sirikal maduong' kod county governments omoko kod pesa ji Cleophas. To ok mano kende, ibiro yudo ni gimoko kod pesa johala to universities mawa ma Kenya ka bende mathoth ma yudo ka pesa to ng'iewo godo gik moko gin bende jomiluongo ni University Funding Board ni kod pesa gi matara gi gana. Ting'e ni mago ok awinj ka ji wuoye to gin e kuonde ma pesa oponde makogony to wabiro yudo ka kata kaka johelni gini jo kata obed jaus rech kata obed jaus lewni biro chako neno ka pesa wuotho. Higa mokalo dwe mar 5 mano 2024 Senate nogolo barua ne sirikande duto mag county government mane ni kod gope ji koriw duto bilion 1. Mano migi wach ni kochopo giko dweni, dwe mar 6 ni, Oyud ka gisechulo joma gin kod gopegi te. Mano ok apar ni osetimore nikech ywak ma gibende nyocha gin godo ni pok omigi pesa. To pesnigo Cleophas, kogolgi ma sirikal ma oriwo national government moriwo piny mangima kod ma county government kogony pesnigo, tibiro yudo ka pesa chako donjo kendo e lwet ji. Yore nitie mang'eny ma kata wan waseng'ado ne sirikal ni ginyalo timo mondo kony kata mondo jol, ok ni loso to nyalo jolo. Achiel kuomgi en golo special bond. Bond nyiso ni sirikal nyalo yudo yo mar holo kuom ji e yo minyalo chule godo mos mos ma ok ohiny piny. Mondo pesnigo odonji e ofuku johala kaka